saninde ko mana ni to makosa mage manomiyo Gachagua othich oko bang' higni 2. Mano wabiro somo kendo jolony weche somo ang'eni ndiko katimo research puonj mane mwayudo e tend Gachagua higni 2 gi. Kwadhi kuom Kithure Kindike, igeni tugo ni en tuk siasa. To tuk siasa ok onyiso ni ka un osiepe nyoro to kiny nube usiko osiepe. Tuk siasa ok onyiso ni ka un wasigu kawuono to kiny ok nuchieme tawachiel. Tuk siasa en interest koma oleng'ore koda dhi chalo nade. Kendo kata 2027 in somehow Gachagua nyalo pod nyariwore gi Ruto. Ka donjo kuom Kindiki wang'eye gi komoaye. To tuk siasa momiyo Ruto no ok okawo Kindiki ndalo chato okawo Gachagua ne numbers. Nong'e ni Gachagua dhi kelo ne numbers. To nong'eyo maler ni Kindiki to wiye ler moingo Gachagua. Koro noweyi ere maduong' seche madware ni. Seche ma wantie ni Matinde ni nosetiyo gi Gachagua oyudo mbulu kendo bedo jatend piny koro kosetieko kode to koro bole piny okawo ng'ama nodwaro. Ng'ama koro wiye liw manyalo konye kose. Mane dig matemo wacho nikech king'iyo experience Kindiki osebedo limelight e Senate, osetiyo gi Ruto ndalo mang'eny, osebedo tomo Kindiki dhi luwore gi lek mare. To lek mar jasiasa mora mora. To ng'ama ni kanyo bende lekne ni ng'ama ni pinyni onyalo outshine seche mwatiyogi. Emomiyo deputy president obro lai low seche ma pod o develop lekne. To sa biro chopo mobro wacho ni apana an be koro nega many my space kanye magidhi kethore gi the president. Koro konyalo lai low after up to 2027 nikech anto an gadieri ni election ma 2027 to kodhi bedo running mate mar the president. Mano you can take to the bank. Ang'o mi nitiere kod adiera makavano? Mano tadieri mango. Kindiki ok dhi bedo running mate mar the current president in 2027. Kata embo ng'eyo. Koro within these 3 years en bede nyako ogerre mo ground himself mo wacho ni kata koweya to pod anyalo chung'. To nitie theories ma wacho ni theories mag leadership ma ang'iyo kuom Kindiki. Nitie 5 theories of leadership. Tachiel kizungu luongo ni effective leader. Kindiki en ga an effective leader. To effective leader is very dangerous. Ka jatendi seche ma otelni cha, it is very dangerous nikech ibiro timo gik moko miwacho ni mai gi yo maber to ok dhi moro jatendi as Kindiki. To kanyo dhi kelo chwanyruok. Meanwhile, Kindiki ok en ng'at moro mabiro lai low, mabiro kawo yes for an answer. Biro gi ka point ma ubiro wacho ni no, Mr. President, kai to wadifa. Mar ariyo, a sako, any government, any organization mora, nitie jatelo, to nitie jomoluoro jatelo. To jomoluoro jatelo gi be manyo space mondo gibed jatelo chieng' machielo. Ibinjo gima timore. Koro sama Kindiki osedonjo ni, nitie pod mana lweny moro madhi chakore e sako mar President Ruto ka. Joma dwaro space, manano ni ambe kora dwaro space na, to Kindiki ni nyalo timanade, nyalo geng'ona. Mano be pod lweny madhi wuok e in-house kae, kilaro space 2027. Koro Kindiki ok udhi bedo flower girl. Nikech en ng'ama pod nigi lek, pod ng'ama tin, madwaro ni chieng' moro Kenya pare, ni en be onyalo wuok e dhot matin, to nyalo bedo jatelo maber. Lweny pod nitie higni 3 gi. Kik write Kindiki as a flower girl. Kindiki is not a yes man. Or they fight for his space. Odwaro mondo ung'e ni ebu nyalo telo nikech jasiasa mora nigi lek to Kindiki nigi lek no. To mana kaka iwacho kanyo kar dhogi kanye ma benda neno ka Okinda Ojuka ne temo ndiko wiye kinde mani loso. To ng'eni wuoyo kata wuok oko mar mondo mi iwach gigo ma ok ni kare. E bonjalo to nokelo pogruok e kind jatend piny kod jalup ne Rigathi Gachagua ma koro nothich apisi kendo koro sedhi ot kaka jalup jatend piny mokwongo ma bende othich e bwo katiba mar higa mar 2010. Iwacho kanyo yo makare David ni Kindiki ok bi bedo kaling. To ng'eni koso ling no ema okela jema e kind jatend piny kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kaduoki twak Okinda Ojuka bende Kindiki biro